Mima bendo sekadho mago mag lokruok mar kor lwasi pinje mopogore opogore waber e loso chike te mane chike kolosi gin chike makare kata mana neno kata mana komwom bendi keto omendi keto kanyo to en mana ni bendi tiyo godo yo makare wang'e nitiere weche motenore kod mibadhi ma bende samoro no hinga ne pinje mopogore opogore nikech sani ka koro wadwaro loso kotenore kod COP 30 non nitiere koda COP 29 ma bende norumo mane dwe ma bende wantiere ni higa mokalo manotimore e piny mano mar Azerbaijan. Wanyalo penjore ni en lokruok mage mana oketi mano higa mokale COP 29 manyaka sani koro kwadonje COP 30 bende samoro iwacho ni ok bi mulegi samoro en mana implement policies chike miketa keta ka ji dhi mbele don koro walosane kotenore kod rombe mago mag COP nikech COP gi nyakorom gajwang' ng'eny nyalo bedo kipenjo ni to COP gi to gin COP nyadidi. COP gi nochako kanyo chien aparo ni romo mokwongo mano mar COP nochako kanyo e piny mano mar Germany nyakorom gajwang' ka nyaka sani koro watime COP 30 wacho ni COP 1 nochako piny mano mar Germany higni buora mosekadho sani kwantiere COP 30 nyakorom gajwang' itimane na mathematics makamano ing'eni nochako higa mane aparo ni higa mar 2015 koso mano kwan mabende biro bedo kagoyo sani walosone kotende kod COP 30 COP 29 oserumo sani koro COP 30 nitiere piny mano mar Brazil wanyisgi ni COP ne tena ng'o COP 30 sika koro waloso what is COP 30 COP en iluongo ni Conference of the Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change riwruok mar piny mangima e weche mag alwora koro COP nochakore Germany kaka wasewinje no to chon ne en namba kama ni goyo ni pinje mose dongore nitie kaka ni luonge mamit pinje ma ose dongore onego bed ni konyo pinje madongo kaka Kenya gini e weche mag ang'o e weche mag alwora koro ji nosego mbaka lakini ne onge unifying framework ne onge chik mane otelo ne piny mane nyalo wacho ni wan gi chik apart from the convention ma iluongo ni UNFCCC no mano bedo in 1994 from Kyoto in bura mano bedo Kyoto in Japan mane piny wacho ni bwana joma nigi mwandu pinje manigi mwandu onego bed ni konyo pinje modhier to shida mano wuok ni pinje moko kaka America gini nodagi sign gino giwacho ni wan gima dhi tang'wa medo dongo kwatimo ng'o ok wakete sei to pinje moko to noyie koro wasebedo gi chandruok ni there was lack of commitment ji yie to ji dhi koro ji osewewe ma koro wachopo 2015 the Paris Agreement koro Paris Agreement no introduce gimoro maber wacho ni yes pinje mag mosedongruok ong'e oseyie ni gin gi responsibility under Article 4.4 of the UNFCCC. Koro Article 4.4 okelo nyaka Article 9.1 under the Paris Agreement. 9.1 wacho niya nitiere principle moro mobedo introduced in Article 9.1 in the Paris Agreement wacho ni CBDRRC common but differentiated responsibilities and yeah, so common but differentiated responsibilities. Wacho niya wan gi thuolo machal kaka piny mangima e weche mag alwora lakini ng'ato nyaka tim according to kaka notima ng'o kaka no contribute chandruok mar alwora ni koro joma ne kaka nakoni joma no pollute joma no okelo shida ni nyaka kaw responsibility no to ne gichak introduce gimoro in the Paris Agreement mi wacho ni NDCs ni koro apart from ni wan gi chik ma guide kaka ji tiye weche mag alwora gi nitie joma nigi higher responsibility to higher responsibility ni itimi according to your own commitment koro imi wacho ni ato to in the next 5 years and my pesa madhi golo towards climate action koro gini unlike the Kyoto Protocol ji tete no chun ni nyaka koro timang'o nyaka koro submit their NDCs koro no ka Kenya gini kaka one no submit this our third generation what the third generation to wacho ni wadwa dongore wadwa reduce wadwa punguza our emissions by 32% by the 2030 to pesa mwadhi timo ugini waonge go 87% pesa mwadwaro mondo loso godo wach ni 650 million mana konisha USD wadhi kwayo from osiepewa koro
nyaka sani koro wachopo e COP, ji wacho ni waol nikech king'iyo Baku ang'o mane wayudo Paris Agreement 2015, COP 21 nomiyowa Paris Agreement, COP 26 nomiyowa in Glasgow omiyowa Just Transition, COP 27 in Sharm el Sheikh, Egypt omiyowa gimoro